Welcome, people. Welcome to Mbakawa, another episode of Mbakawa, where we discuss and we just have a sober conversation with our fans. Don't we? Kachel kode some amazing, incredible people. Mawayudo a ground. Kurukawono. Wangi wayudo wendo mokwongo. Wayudo wendo mokwongo Alphonse. Mbakawa makawuono wan gi wendo. Wendo ibiro mosa ji tiwacho nyingi Yasto korka wadhi mbele gi Mbakawa. Yes, nejo era maneno wa Onyulo TV, karibu to kik wil gi subscribe. Kech twak mwakelonu en twak ma serious kendo twak makende. Correct, mana kaka iwinje no twak makende. So let us know next time giminyalo gombo ni mondo watwage together. Mana kaka wawacho gacha ni wakelo chenro ni mar Mbakawa every Wednesday saa 10 odhiambo. So now kawuono an gi mbaka moro bwana Alphonse. Ndogo. Okang'eni un buse notice gini kose nitie gimoro timore e piny ka. Piny mwadake. Afwenyo ni piny mwadake ni. Afwenyo ni dhano nigi interest sana e ngima jawadgi moingo ngimani. Dhano ohero ng'iyo ngima ng'ato malo mare. Ng'ato ohero ng'iyo ngima ya Junior tilwara ya. Mano to bere, mano jawinjo mano kikore akike Mbakawa en kanyo. Mano be ni Mbakawa kanyo. En okikore mano pirek. Iwinjo gani nyaka kamiuse rieko sikunde go. Nyaka ne gibed gi pi. Iyweyo. Nyaka ne ji ywe. Use ne ji rieko, but ukiti sama koro ji ok dwar rieko. Sama koro ji ok dwar rieko, ji koro nyaka gicha nyaka koro ywe. Okay, back to the story. So okang'e nang'o momiyo dhano bedo ga give a very strong interest e ngima nyawadgi. Sana karera kae gini mane kama naneno godo emane fwenyo go. Kama na afwenyo go. Ni ji dwa ng'iyo mek ji ahinya. Omera bwana makiyudo kaka inyalo wachi ndogo. Omera koro kaka samoro ne in gi nyadendi moro musegomboru go omera. Majaber. Majaber. Kiwacho ti nyaka wenye nyako mondo winjre maber. Nyaka iket ber. In gi nyako moro majaber. Majaber. Maji bende gombo ga. Ji dware ga. Ma ine mifaulu kendo. Chamo ji. Ine miyombo ji te. In mokawe ni To keti namba chiel to nyako chog mi chunye. To bwana ni kare podi chando nyako ni. Asi jok mani yombo ka. Kae to joma ni yombo ka. Dwa wuoye. Koro dwano wuoye. To dhilwa ne breed moro ntie piny ka. Gino kotemere negi ok gin victims. But style magidwa lande godo. Style midwa lande ga landa gino. Kende kichake. Bwana ndogo rach. Ndugu nyako cha niche nigo maber ndi. Manyako cha nicho timo negi mora moro. Kichako tipenje niya. Onyulo ang'o matimo gaji. Bwana kaka ne ndogo ket maber cha yawa. En ang'o ma ji dwaro. Ang'o ma dhano dwaro. Tema ndogo podi sago nyako no. Tipenje gadier. To sani bing'e gimotimo. Kore kidwa wach gik moko mapenje yawa. To ng'ani. Chalo na mana gigine nitie ngine era pile wacho ga ni era chalo mpicha dhula. Chalo bo. Mera chalo mipira. Joma ni oko to neno kako mera mane uso mera bwana Onyulo bwana weto chance bwana ne kanya thicha no ere bwana. Kare ine minge pek mi winja winka. Kende ine wing mar namba 7 boot fans joka. Opponent. Fans joka, boot opponent. Ayany mi winjo kanyo. Dware ka to dakoro nyalo. Donge so tameji kopale ni oyero Onyulo anda dange no Onyulo ok nyaka kamano. Nine kori winjo wan gine ok miwa kata yango siep ni mong'eni matato ndogo winjo ni do nyoche ke jawade nyoche kalo ga ka gi jwala koting'o kwata. Sani en mana kabich. Sani en mana kabich. Kabich ne masani topile. Ni topile. Omera mamit gino dware it jok moko manigi time ka wan giri kama. Jok moko manigi time moko maonge gima gitime mbaki ni ila gema ngalo. Omera mano dong wago mbaka nonde. Joma nigi time. Idwa wuoye. Oyudo time mar wacho gino. Tadiri kare joma nyiri dwaro ga adiere Alphonse. Mano to ji openjre apenya ma serious kata nikech nyiri dwaro ga ngo. Nyiri dwaro ga gima onge. Gimi onge godo no. Ema nyako dwaro.
Gadier. To bedri na ngono. To mana ngono yao, niki miyo Pero nikech king'iyori tin Awinjo kiwuoyo koda. King'iyori ka Ang'ene umbe na ng'enu wuoyo kodu kamoro kare. kata ume kama untiere no. Ibiro yudo ka adier ing'iyori tin complete dong in te. To odwaro gimionge go. Ang'o mionge go to into intiere full. Ka ita dieri ni ng'eni full. To odwaro gimionge. Mabesa ni in maber. Dong kata gima chandi onge. Samoro en me pare. Embe sechego kore kodwa thagi. Yani mapenye ni pale ne ya. Kosi para ni nyiri pale ga ne ka ji bede osiep to nitiere ng'wono moro ma ji timo ga ne ng'ato. Nitie favor moro. Dong na winjo ndalo moko. Tang'o miyo gi yie ne ji. Nitie osiep na moro. Okano ne gitimo ni favor nogo. Ang'o miyo jomoko tikwero. Favor no ok timne timo ji te. Jo te madwaro timne favor nikech ang'o momiyo into koseyieri kore kochak chandi ang'o momiyo ikwero jomoko ok miyo osiep kose imi favor koro kidwa chandi favor omi favor otam ji adier kendo nyaka ng'ama ber omera mani nyaka gi yie tike omera moingi bwana tik boss kocha machalo tik boss ko tik moro olil kama muket kama cha ogore moro ka ting'eni no wuondre no dwa koga nyaka ngolo asto kodhi kanyo to en ga gitiche bwana mano to ng'ama asto en gitiche en ga ngolo tiwinjo ga you are not my type kendo anyway jok moko mabedo drop dala ode kama dak e lande kaje itere gimutok tich itere nyaka iget kende kane mikawe bwana mano ng'ano ma nyako no idhi kwere ni ok dware ok en type nyako no into yieri tidwa